Gachagua ne oloso ni ka nitiere paro mar thiche oke apisi to seche moko wanyalo bedo kod political instability. Bende nitiere kaka bende otemo buogo jod bura ni kutema tema nuthicha oko to piny Kenya ok bibedo kod kwe. Kaachiel kod manyane sympathy ahinya nyako wuoke jogo mawuoke masawa mar piny Kenya kod jo Kenya duto. Kose nang'o motemo timo adiera Evans. Erokamano ahinya Joyce, ing'eyo nyako yie ni Rigathi Gachagua en deputy president mar Kenya. Deputy president mar Kenya nigi access to some intelligent information ma ok wanyal bedo godo kaka oganda ma jo Kenya. Omiyo en adieri ni paro mar thicho oko Rigathi Gachagua osebedo discussed gi members of parliament. Ok en gima wendo nikech waneno kata social media handles mag wabunge gi. Ka wayudo ka mbunge mawuok Rift Valley wacho ni ok bi chopo kia dwe mar 12 kapok wateri dala. Moko be wacho ni ok dhi kalo jumbe 2. Gladys Boshole nyocho wacho ni an tadhi impeach ng'eni dhi dala nikech waseamua ni timore nade idhi dala. Manyiso ni fate mar Rigathi Gachagua kodhi e bunge is already determined by some people. Omiyo kowuok oko embo neno ni gino a motion mar impeachment mar deputy president ok nyal dhi e bunge makadhe bunge ka president ok omiyo okay. Omiyo gi sani ok anyal wacho ni Rigathi riambo nikech adieri kaneno ka gik moko mosebedo kiwacho gi wabunge kata kobedo ni pok gikele to gisewache lela ni wakele. Omiyo onge ng'ama nyalo yie ni en to ling'a manyaka jogo kel gino ma discuss gino nikech ebe neno ni en goganda ne mane support politically. Koro gini ok en wach, en paro mosebed kichwalo to ni winjo ka wabunge ma central mang'eny nyose wuok kendo bedo piny mowacho ni wan wadapogore gi paro mar deputy president kendo wasiro the cabinet secretary of interior mondo bednwa kaka ng'at maketo kindwa gi sirikal mondo mi ochwag. Manyiso ni according to them the deputy president manie wigi manyalo kelo coordination between gin gi national development en Kithure Kindiki. Koro onge tiende mondo mi wawachi ni paro ni onge, en paro manitie ma wan wagolo pachwa ni issues mag kelo political instability gi sani onge. Jok mano semi CS otim CS, jok mano mi deputy president otim ka en gima impeachable to no wacho ni because president is a symbol of national unity. Deputy president onge kata functions mobile express the constitution gin function mimiye gi president. Kare kupo ni en gi gimo setimo mag gross violation of the constitution, kare president emonego ne bedo ni complain ni asebedo kamiye tijni mage ma to ok otime yo makare, omiyo is not fit to hold public office. To jok ma chalo wabunge to kapok wuoyo gi president ni president osebedo kamiyo Rigathi Gachagua tich makama to ok otim, onge tiende wakel political instability. Thank you. Iwacho kanyo makare ahinya. Kata kamano twak mora mora jod bura wanyalo wacho nosebedo ka wuoyo mana piny kigin kata kokale yore gi mag mbui ni idwa thicho oko Gachagua. Kata kamano onge achiel kuom gimosechwalo ayanga paro makamano ne speaker mano ma eod bura mano ma